Irio nade jahera mar penj laktar ka wawacho ni ngima en mwandu. En ga morna mar bedo kod odiechieng wagoe mbaka wang'iyo kaka wanyalo bedo kod ngima makare. Iluonga ni Ruth Otieno. Yena mondo mi arwake wendo wa odiechieng ma kawuono obonyiswa ni nyinge ng'a en laktar molonye weche mage kaeto ene modhi miyowa topic kata twak ma wuoye odiechieng ma kawuono. Machiegni daktari e penj laktar. Erokamano Ruth. Nyinga Jerry Okelo, Dr. Jerry Okelo ma aya hospital miluongo ni Medical Health Services mano Nairobi buore ka. To ajaringa kojwach mano Kabondo Kasipul constituency. Erokamano ya Dr. Jerry. Kinyiso ni laktar molonye weche mage kapok wadonje twak odiechieng ma kawuono. Anan general practitioner. To wathietho hospital miluongo ni Medical ma wanyalo mano nyiso ni koro wanyalo timo gik mang'eny. To kaponi nitie gima need specialist eka koro wanyalo ori specialist ya. Mana kaka nanyiso oganda wa ni kawuono inemiyo wa topic kata inemiyo wa twak kama diher mondo mi wawuoye odiechieng ma kawuono en twak nyakwara Mugia Jwang madaher mondo mi bede piny chike iti nikech wasewinjore ni kata e dala kata e ot po nono ni nitiere chandruok moro matin. Chandruok ni nyalo bedo kod kako onyuolore mochopo ma ochop kama ok onego bed ni ochope. Emomiyo daktari miyo wa twak kaeto inakwa inibed mana piny matin mondo ichika ne iti ni topic enang'o to wadhi nang'o daktari. Kawuono daher mondo wuo e gimiluongo ni premature ejaculation. Premature ejaculation kata mana gi dholuo kanyalo puodhe to anyalo wacho ni en olo pi mar hera e yo mapiyo. Kata onyalo kata inyalo ole mapiyo kapok ochopo sache ma koro diher mondo omiyo wuogi seche monenoru gi kata gi jaherani. Premature ejaculation en wang'iye malong'o to opogore kuom ji te. Nitie jomoko ma nyalo bedo ni olo pi kata yudo premature ejaculation kata mana gi dakika kata mana 2. Nitie jok moko ma kata buo dakika 2. To nitie jok ma yudo ni nyocho chon nong'iyo gi kata mana budho seche ma otimo hera nong'iyo kata budho onyalo bedo kata mana dakika 10 to ochako neno ka gima gini dok chien. Gini ka dok chien to yudo ni seche ma koro gole kata mana dakika 5 to seche ma en dakika 5 no kalure gi en kako ng'ere to ong'ega ni en ga dakika 10 koro ma pod kuome onyalo neno ni en premature ejaculation niwach seche moko en gi ng'at ma kata jaode manong'iyo gi dakika 10 to kaponi koro idwa duoke chien to koro okelo sida more e yot to nyalo biro iri kaka daktari mondo mi konye niwach oneno ni gini wuok chon kaka no nyocha ng'iyo godo. Koro mano be pod onyalo luongo ni premature ejaculation. En gima timore kuom joma chuo kwang'iyo to onyalo bedo kata 20 to 30%, seche moko nyalo kata 40%, manyiso ni en gima nitie kuom ji mang'eny. To en gi shida mokelo e mieche mang'eny niwach yudo ni onyalo ketho kata relationship kata mana yore mag dak. To kotim kamano kelo chandruok to mano nyiso ni koro en gima onego bed ni ng'iyo kendo thiedho. Koro en topic monego bed ni wang'iyo yo matut mondo wang'e kaka wanyalo konyo oganda kaponi ng'ato neno ni en gi chandruok machalo kama to waneno kaka wakonye. Mana kaka winjo Dr. Jerry olero no mane twak odiechieng ma kawuono bende kaka ineno wandike screen marwa dichuo golo teko nyodo aruya tiende ni premature ejaculation mano e twak montiere godo. Daktari wacho kacha ni nyalo bire yore mopogore moro ne ing'iyo gani samoro nyalo budho kata samoro thuolo mane nyalo kawo ne nyalo bedo mang'eny to koro ineno ka thuolo chako dok piny. Gima daktari temo nyiso waka ni kaka oganda kaka joma chuo ber ka ji ng'ere ni inowuon e chal nade maka pono no nyalo fwenyo kidieny mora mar lokruok to ber ka idhi mondo bi ine laktar. Moro kapok odhi matuta inya wabong'e ne system kaka system mar ng'ama dichuo tiyo kako onego bed ni ogolo teko mar nyodo onego bed ni okawo thuolo kata luwo process machal nade maka koro chako gole chon to wanyalo wacho ni mano premature ejaculation ma wanyalo wacho ni en chandruok. Daktari kuongi wuothe kodwa kako onego bed ni obedo kapok wadonjo e chandruok ma en dichuo golo teko nyodo aruya. Mokwongo wang'e ni kwang'iyo kata kwa kawo picha machalo mwan godo ni to iking'iye maber to wang'e maber ni tong' mar nyodo wuok gimiluongo ni testicles ma kaponi wuok to odhi to oromo gi
gimiluongo ni Siemens. Apani ndalo ma chien kacha no wuoy about the prostate. Prostate gland ni nogolo Siemens. To seche makoro ine hera to Siemens ni oluwo kamiluongo ni urethra to wuok gi mbele ka manyiso ni seche mowuok no owuok mana seche hera. Nitie jomoko manyalo bedo ni timo gimiluongo ni masturbation lakini kalure gi kaka onego bed ni ji dak en e yo hera emomiyo gini ka gini wuok kanyo. Koro wan gi gik mang'eny ma to koro anatomy mar weche kaka weche gik hera go wuok kata mana teko nyodo no wuok ma kuom joma dichuo. To nitie jok ma yudo ni nyalo golo gini kata mana tongegi e yo mayot kata giwuok piyo kata roya kaki luonge onyalo wuok gi mapiyo ma giwuok seche ma okonego bedni giwuok kata ne pok yikori. Koro ma en gima nyalo chando oganda niwach yudo ni relationship mang'eny kethore niwach premature ejaculation. Iwacho kacha ni aruya samoro ka ng'ato pok oikore kata ka ng'ato pok obedo e thuolo makare. Ponono ni owuok aruya ka ng'ato pok oikore dhi kelo chandruoge mag daktari. Mokwongo king'iyo wach hera en gima timore yudo ni nitie gimiluongo ni satisfaction. Joma miyo kata joma dichuo sana kuom joma miyo kapo ni gini owuok chon kata wuog en premature ejaculation ni to yudo ni ji mang'eny kata duongi dok to nindo. Kaluwogi anyalo wacho ni seche monindo ni to koro yudo ni wache hera ni koro chung'. To seche ma koro gini ochung' odhi kelo chandruok mang'eny niwach idhi weyo ka ng'ama miyo ok obedo satisfied. To ma ka en gima timore pile to onyalo ketho dak. Mar ariyo yudo ni kapo ni gini timore kama to onyalo kelo chandruok mar infertility manyiso ni nyalo muoni yudo kata mana nyithindo. Koro en gima onego bed ni ng'iyo niwach ka en gima nyalo ketho dak to chutho ng'ama dichuo kapo ni wang'eyo wan jomo kaka nwachako dak kaka wabedo joma dongo to gigi seche moko nitie kata mana yany moko mawuok e iye. Koro nitie stigma moro mabiro niwach yudo ka kapod ng'ato wach kata ni gi nyako moro neno osiepni to oweyi niwach wechegi to yien odhi lando oko kucha to ma be nyalo kelo chandruok mang'eny yudo ni koro ng'ato bedo gi stigma kata kwedano ma nyalo miye obedo gi low self esteem ma kata gike monego bed notimo e yo makare koro ok onyal timo. Koro ma en gima onego bed ni ing'iyo kabisa niwach wadwaro joma nyalo bedo gi high self esteem manyalo timo gik moko gi chir. Koro en gima onego bed ni ing'iyo kabisa. Ma iwacho ni ayany thoro ga wuok to seche ma ayany osewuoke to chia mane ng'ato nitiere gocha dhi dok piny kata tije mane utiyo kohero koro nyalo chako dok piny koro kobed productive ma bende ang' nokel chandruok ma bende koro wacho kacha ni ngima koro ok ber ne ahinya koro ngima ne ok one ka gima en mwandu. To chenro mar penj laktar wacho ni ngima en mwandu. Daktari iwacho nwaga kata wasiwinje chenro mar penj laktar ka ni golo teko mar nyodo kata ejaculation kata ejaculation kaka wacho no obiro ga e kidienje ariyo phases ariyo. Mori nyalo pimo ni phases ariyo gi gin phases mage tango matimore kidienje mokwongo ang'o matimore kidienje mar ariyo nyaka gilwalwa kidienje gi koso onyalo dhi adhiya. Nitie jok manyalo yude yudo ni kaka nochako ne timo weche hera kane pod otin kata ka osebedo ng'ama duong' to yudo ni pile ko en kotimo hera to gini timore. To nitie jok ma yudo ni ne gin gi nocho yudo gini e yo makare to kadhi mbele kucha to niwach gik mopogore nyalo bedo lifestyle, onyalo bedo either psychological issues, onyalo bedo ni en gi chandruok mar physical issues. Yudo ni koro ma be nyalo kelo chandruok mar shidani. Jok ma gini nochako kaka ne gichako no to kaka ne gichako timo hera to giyudo ni gini kelo ne gi chandruok nitie kaka onego bed ni konyogi. To jok ma gini be yudo ni biro bang'e ka gisebedo kata joma dongo be nitie kaka onego bed ni konyogi. To kwang'iyo kaka gini bedo cause kata kaka ochakore
onyalo bedo ni en gima obiro kaka psychological issue. Mako biro ka en psychological issue manyiso ni en gima nie e pach ng'ato. To koro ka en e pach ng'ato, onyalo bedo either ni yudo ni nitie yedhe moko motiyogo, kata nitie paro moro ma en godo. Onyalo bedo ni kata jaherane ni nyocha osebedo kogombe ahinya. Koro ng'eni psychologically kapo ni ditimo hera gi ng'ato to isebedo kigombe ahinya. Ng'ama dichuo wan ga gi gimoro matimore ma inyalo poni gini otimore mapiyo, kata premature ejaculation otimore niwach isebedo gi miluma mang'eny. Koro mago gin gik matimore, yudo psychological issues, to nyalo miyi ibedo gi chandruok machalo kama. Mar ariyo onyalo bedo physical. Ka en physical, iyudo ni seche moko en pipe mar gine mar hera ema kata gima luongo ni urethra nyalo bedo ni seche moko lach matin, kata seche moko in gi hormones moko ma be pod iyudo ni gin matin e dendre ng'ama dichuo. Koro kata kaka testosterone kapono en low, tiyudo ni gini nyalo timore. Seche moko nyalo bedo kata mana ei wich, whereby wan gi hormones miluongo ni serotonin. Serotonin gi be nyalo timre nade, nyalo bedo low. Ka gibedo ka gitin, to be nyalo miyo ng'ato bedo gi premature ejaculation, wach gin gi control weche mag hera gi. Jok ma gin psychological, mano koro mantiere pachi mantie pach ng'ato, nitie kaka wanyalo wuoyo kodgi, niwach ng'eny gi iyudo ni kiwuoyo kode bi puonje kaka onego be notimo, kata king'ise gima onego be notimo ka seche mone odhi timo hera, to nyalo konye mondo timre nade, mondo tij shida ni rum. To nitie jok ma koro physical ma seche moko nitie ochuno wa ni nyaka wami kata mana yath ma nyalo timore nade, ma nyalo miyo gini wuok seche modware. Physical, kwa ng'iyo physical gin gik mang'eny. Awacho wach pipe kata urethra, otogro mar gino nyodogi. Kaso nyalo bedo kata mana jok ma pok oter nyange. Yudo ni joma pok oter nyange nyalo bedo gi niwach sensitivity. The more sensitive, seche ma mbele kanyo kata mana gima luongo ni glans penis, raba ma mbele no, kapo ni en very sensitive, to seche modhi timo hera cha, to gine onyalo yudo premature ejaculation niwach the more sensitive it is, nyalo miyo gino wuok mapiyo. Koro jok moter nyange tiyudo ni kendo gini nyalo bedo ni oseng'iyo gi sensitive kata mana environment ma oko. Koro yudo ni rabano ok bed sensitive ahinya, to seche moko en sensitive ahinya nyalo miyi budho kata ikawo seche mang'eny seche mitimo hera kapok iyudo ejaculation. Koro ber ka ji mang'eny kata jok ma pok oter nyange kata seche ma gibiro osiptal cha to watimre nade, wapuonjo gi kendo wanyiso gi ni ber ka gitimre nade giyudo gitimo kata mana nyange mondo konygi. Wabodo kane e weche mag wabodo poge kidenje ariyo nikech adwani mondo mi wawuoth oganda wa mos ma wachopa kama ji duto te owinjo gima kelo chandruogni ma en dichuo golo teko mar nyodo aruya. Daktari wachono kacha ni gik mang'eny nyalo kelo, onyalo chako gi e pachi kata gi obongo ni kotenore kod stress kata pressure mag ngima. Wachono kacha ni nyalo bedo kata lifestyle kaka idaka, ibo pimo no lifestyle kaka idak manyalo kelo chandruogni. To bedo pimo no kacha ni samoro nyalo bedo physical, tende ni kaka ino wuon ng'ama dichuo kako chwe inyalo bedo kod chandruok ma ang'no mi igola teko mag nyodo aruya. Daktari ponono ni ng'ato golo teko mar nyodo aruya, koro en garanti ni samoro ok onyal bedo kod teko mar yudo nyithindo, koso bende pono nyalo beta gi nyithindo. Duration mar ka ng'ato poko ejaculate bende nitiere kaka obedo kod effect yore mag fertility. Wang'en maber ni ejaculation ok en tong. To seche miyudo ejaculation no kata kigolo teko mar nyodo, seche migole no onyalo wuok aruya kata onyalo wuok e yo makare, to tong manie iye ema chuno. En mani koro seche moko seche migole aruya ni nitie jok moko manyalo gole kata ka pok otimre nade, pok oikore, seche moko pok itimo gimiluongo ni penetration, pok gidonjo iye. Koro seche ma pok gidonjo iye ni, to yudo ni koro tong gi ok timre nade, ok chop kuma onego bed ni chope kuom ng'ama miyo mondo timre nade, mondo mi ng'ato obed gi olos nyathi. Mano to nyalo timore, lakini ok onyiso ni koro ni ok onyal timre, ok onyal miyo ng'ato ich. Joma ng'eny ma nigi chandruok ni pod miyo mana mine ich to konyore, lakini koro en achiel kuom
gima nyalo miyo ikoso miyo ng'ama miyo ich. Mar ariyo iyudo ni kata joma miyo iyudo ni teko moro ka gini osebedo ka medore kama to miyo joma miyo bedo gi onyalo wacho ni kata mana miluma dok chien. To seche ma miluma odok chien ni to ikruok mar tong' be ok dhi e yo makare. Koro nyalo miyo ng'ama miyo be bedo gi chandruok mar ikruok mar timo gimiluongo ni mondo yud kata fertility kata egg mare mondo timre nade obed fertile ma onyalo golo tong' e yo mayot. Koro ma en gima onego bed ing'iyo niwach achiel kuom wang'e maber ni joma miyo onge shida ni niwach joma chuo ema timo penetration. Koro joma chuo onego bed ni ikonyogi mondo kapo ni gin gi chandruok machalo kama to wane kaka wanyalo miyogi kata mana puonj moro mondo gidag e yo maber. Maa en chandruok ma bende ok otimre kuom joma mine, to nyalo kelo chandruok kata midhiero ne joma mine bende. Premature ejaculation kata dichuo golo teko nyodo aruya mane twako odiochieng' ma kawuono. Gik mang'eny mopogore opogore nyalo kele lifestyle, nyalo kele e yo machal nade, tiende ni kaka idak kaka ng'ama dichuo, kaka ichiemo, nyalo kele e yo machal nade. Mago gimoko mathoth obong'iyo e kidieny mar ariyo. Kapok wachopo e kidieny mar ariyo bende daher paro ni namba mar SMS en 2360000. Inyalo oro ote machuok ka waduogo to wabochako gi ote ni kato wadhi nyime kod twak ma kawuono. Omiyo kik idhi mabor kata matin, kik isudi. Mwezi iko kwa kona, budget iko tight, but Citizen Duka says relax. So get home baking flour 2 kg at 137 from 145 shillings. 3 liters cooking oil at 789 from 1,025 shillings. 2 kg basmati rice at 589 from 767 shillings. And 12 packets of milk at 539 from 588 shillings. Dial *487*5#. Choose what you want, pay and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Woktich ka woktich wakelo ni duon ya wotonagi. Kabende tichario katichario nyakumunga juang en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tichadek nyakumunga juang en odiochieng' mar mine nyalo kachiel koda weche hera. Wendo. Kachopo tichang'wenya Nyakoromoge Juang wakelo ni kama nene, yani TBT, kod thume mamit mokalo. Furahi the edition and thum kaliech. Loso kapuoyo Nyakoromoga Juang. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndio bende wakelo ni gimiluongo ni Best Yawa. Royal Mabati Factory Limited, dukani achiel kende miyude rang'iny mamalo magoyo witado makare. Yud offers ma wan godo ka ichulo atamalo 40, iyud mwandu molosi chieng'no. Yue mos dala ka wakelo ni nono maonge chudo nyaka e dhot. Gochnwa e 07222 638 833. Tim order kokalo e www.royalmabati.com. Weche kod chike mantie nyaka lu. Kendo penj laktar kokalo e Ramogi TV ngima en mwandu. Ne wang'iyo kacha yore mopogore opogore kata gino matimore mondo mi ng'ama dichuo gol nyodo aruya. Daktari wacho kata ni lifestyle kaka wadak, kaka idak bende nyalo miyo ngimani rochore e yore mag golo nyodo aruya. Wang'iyo lifestyle matin daktari. Lifestyle yudo ni nitie jok ma onyuol manigi chandruok machalo kama, niwach wang'e maber ni seche moko onyalo luwo kata mana kodhi. Nitie jok ma king'iyo maber kata kikawo history margi tuyudo ka gin gi history mar jok family margi nigi history mar chandruok machalo kama. To nitie jok ma yudo ni
gidonje gik mang'eny manyalo miyo gibedo gi shida makama machalo kata mana kong'o seche moko nitie jok ma madho ndawa kata chiemo ma ji chamo seche moko inyalo koso kata mana gimiluongo ni orako jomoko timo orako exercise no seche mitimo exercise ka in ng'ama dichuo to yudo ni hormones magi tiyo maler koro magi gin gik manyalo miyo ng'ato bedo gi chandruok mar golo teko mag nyodogi aruya to wawacho ni kik ng'iyo lifestyle mari kendo kichamo chiemo maber ma ok gin jiemo ong'e ni wan gi chiemo matinde ji chamo gi majiemo iyudo ni kata nutrients mag gin ni piny koro kichamo chiemo makare ma natural organic to itimo orako maber to nitie gik ma kata kitiyo godo matin gik machalo kong'o machalo ndawa ok bed ni itiyo godo mang'eny to nyalo miyi igeng'o chandruok machalo kama to kapo ni time marach kata itime mang'eny itimo gigo mang'eny itiyo gi kong'o go itiyo gi ndawa kata mana chiemo yudo ka ichiemo ma ok ber to nyalo miyi bedo gi chandruok ni nitie jok ma yudo ni gitimo hera mang'eny to nyalo miyo gi kata mana tuoche moko nitie tuoche moko manyalo miyo ng'ato bedo gi chandruok machalo kama mangiso ni ok en gima permanent en gima seche moko kata wacho ni oyudo tuo machalo kata mana prostate inflammation kata infection prostate gland nyalo miyi niwach en emogolo en atuo gima miluongo ni expulsion ka explain matin nitie gima miluongo ni expulsion to nitie emission en ni koro tong' cha wuok ei testicles to oidho malo kochopo nyaka kamiluongo ni prostate gland to prostate gland ni koro en ema koro riwre gi tong' cha ginene pige mag prostate gland ma waluongo ni semen en ema odhi oriwre gi tong' to kaso igolo gi oko seche ma koro gima waluongo ni ejaculation to seche ma koro ogole oko no onyalo gole mapiyo kata onyalo gole seche midwaro koro seche kogole mapiyo moluongo ni premature ejaculation koro yudo ni ka prostate gland nigi infection to infection ni nyalo miyo ng'ato golo gini e yo mapiyo niwach seche koro yudo ni teko mar prostate gland obedo manyap matin koro onyalo gole mapiyo koro obedo gi iluongo na premature ejaculation kata PE mano is also kaponi tuoche machalo kama maki to ginyalo maki e weche hera manyiso ni kaka dak seche moko nyalo maki niwach kata mana chilo moko manie cho kuonde mopogore koro kidak maler kasto ing'iyo be ni bedo gi jahera ni achiel to nyalo miyi i prevent kata igeng'o tuoche machalo kama Daktari, wantiere kod penjo machielo ni kapono ni ng'ato oseng'iyoga kod tiyo kod yedhe ma iwacho ni medo teko mag nyodo kata teko mag pacho kaka blue pill. Atiyo kode minga bende nyalo kelo chandruogni to pono nyalo kelo chandruogni okele nang'o kata otimo dende ng'ama dicho nade mang' no kel chandruok ma uweni. Blue pill iyudo ni nitie jok ma nigi kata mana luoro moro kata gin gi chandruok mar gimiluongo ni kata mana duonge ok nyal chung e yo makare manyiso ni seche ma waluongo ni erectile dysfunction onyalo bedo chung mayot kata onyalo bedo no kuchung chutho koro yudo ji mang'eny dhi tiyo kode to kapo ni en gima psychological ma wacho ni koro in kata mana teko ni mar nyodo nyalo wuok e yo mayot niwach en ikele gi gima psychological wacho psychological gik manyalo miyo bedo psychological koro yudo ni ionge chandruok moro amora to yadh cha en gima odhi timo en gima dhi miyo koro ibedo gi ginene mang'eny kata mana teko mang'eny seche mibedo gi teko mang'eny cha to dhi chuno gicha wuok chon to seche mowuok chon cha koro ng'eno okelo ni chandruok to kapo ni in ng'ama tiyo kode yo makare to in gi chandruok mar physical mamiyi bedo gi erectile dysfunction to nyalo miyi gole yo mayot kata yo maber makare monego beni kaka onego beni bedo koro ji mang'eny yudo ni shida gi en psychological to gidhi tiyo gi blue pill ni to ema nyalo kelo nigi chandruok machalo kama penjo machielo bende ayudo ka amwacho kata ni jogo ma samoro tiyo kod yore giwegi mar yudo satisfaction kaka masturbation ne wasewuoye e diere moro ka bende nyalo kelo chandruok ni kodhi aming'a koso masturbation en yudo ni joma ng'eny matimo masturbation gin jok ma
gin gi chandruok mar psychological issues ma wanyalo wacho ni onyalo bedo ni en gi nyako moro ma onyalo bedo no hero kata odwano obed kode osiep to ok nyal timre kaka odwaro no kata oyena ngamo gombo to chune ni koro dhi timo masturbation wach koro dhi keto paro mar nyako cha to maendi en gima dhi medore ka timore to masturbation mokwongo gima wang'e ni onyalo kelo tuoche mar infection kaka ne wawache chon ne chieng' mane wabiro kato ne wawuoye onyalo kelo kata mana infections. Mar ariyo odhi miyi bedo gi addiction moro ma kaponi yudo nyako mar adiera to koro miyo koro gini ok inyal time yo makare manyiso ni gini nyalo miyi golo chandruok ni maki chandruok mar PE kata premature ejaculation ni koro maki koro en lifestyle ma kaka no wuoyo wach lifestyle en achiel kuom lifestyle causes manyalo miyo ng'ato bedo gi premature ejaculation. Ka wang'iyo jogo matiere kod thuolo mamalo mar bedo kod chandruogni wang'iyo kata jogo ma samoro tiyo kod kong'o kachiel kod ndawa ipimonwa kata samoro ok itim exercise kaka ng'ama dichuo daktari ipimonwa kata ni kaka joma chuo nitiere e hormones ma seche mitimo exercise to nitiere kaka gibedo motegno kendo gibedo makare e dendi mokalo kopogore kod mane wacho kata nitiere gik moko kaka tuoche manyalo miyo ng'ama dichuo bedo kod chandruogni ang'o kendo manyalo ng'ato dichuo thuolo mamalo mar bedo kod chandruok mawuoyi mar dichuo golo teko nyodo aruya. Wanyalo wuoye kaka jok manigi kata chir mapiny jok ma onge psychological yudo ni gibedo gi ok gibed gi chir moro mar ni ginyalo timo hera yo maber makare koro seche ma giyudo nyako anytime ma giyudo nyako kata ng'ama osikata jahera gi to yudo ni gini en gima dhi wuok mapiyo piyo kaso obedo gi chandruok mar premature ejaculation ni ng'enyne en psychological ng'enyne to jok ma wanyalo wacho ni jok ma thiedho psychological en gima yot en ni koro kwa dhi e yedhe wanyalo nitie gik mwanyalo timo ma ng'eni wabo ng'iyo mbele kanyo gik mwanyalo timo mondo okony jok ma nigi psychological issues. Ratil mamalo mar del thoth ne yero ga wuoye daktari kawuono kimule kata matin ne manyiso ni na ratil mamalo mar del kum joma chuo sana tiyudo ni en okelo stigma ma seche moko ka en stigma to weche hera be dhi bedo matek kuom ji manyiso ni pod oduogo timre nade okelo psychological issues. Mar ariyo kin ng'ama dichuo to wang'e hormones magi onego bed itiyo ema wuoye wacho orako ni en gima okonyo hormones mondo hormones manyalo kelo kata hormones ma deal gi weche gi mondo tiye yo makare koro yudo ni seche min gi ratil mamalo to hormones gi be yudo ni koro nigi chandruok mar tich to seche ma giyudo chandruok mar tich onyalo miyo ng'ato bedo gi premature ejaculation. Daher mondo mi apenj ni ranyisi mage maka ng'ato to nyalo chiche ni nyaka bedi ni osechako bedo kod chandruok mar premature ejaculation kata dichuo golo teko nyodo aruya. En onge ranyisi ma ini wuono kinyal ng'eyo ni wach ine ming'eri ntie anyalo bedo gi wach ni an gi ng'ama miyo to onge chandruok moro mokelo seche moko nyalo kata mana dakika achiel to dakika achiel no kata ebe odhi dakika achiel manyiso ni satisfaction nitie mano koro ok en premature to seche ma obedo premature en ni seche ma ini gole seche ma pod kokuchake to ntie jok ma gole ka premature yudo ni en nyocho ng'iyo gi dakika 10 kata 20 to sani to koro gole gi dakika 10 kanu ng'ien dakika 20 to sani koro gole gi dakika 10 kenja dakika 10 mano ocha en wuono nyalo biro to wacho ni an nang'iyo kama kata jaoda mane kaka naseng'iye kama indi to sani koro aneno ka gini dok chien mano onyalo mano pod en premature ejaculation to ing'eni ntie jadaka 2 to ntie jadaka 10 ma ywak to jadaka 2 mok ywagi manyiso ni en lure gi ng'ato gi jaherani be koro mano kiseyudo koro en history taking seche ma ng'ato kawo history kibiro ir daktari to kungo kawo history mari manyiso ni nyise kaka osebedo kidak gi kaka osebedo kabedo to ntie jok manyalo nyisi ni gini chakre chon an asebedo kalalo joheraga ni wachni mano nyiso ni en ng'ama gini timore ga no chako chon to ntie ng'ama nyalo nyisi ni anto tinde e kaneno ka gini chandruok ni chako koro
history no ema nyalo konyi. To kapo ni wang'iyo weche lab to koro mana wuok e history koro nyalo ng'iyo weche lab mana kwagolo shida mang'eny manyalo bedo ni kelo chandruogni but ok ni wapimo chandruogni. Seche mwaka uyoyo ni nyakora Mugejwang dwaher mondo mine screen mari gigo ma ne daktari wacho kata ranyisi ma inyalo neno gin kaka oketgi e picha ka ma bende nyiso wakacha ni ino wuon seche ma koro yonge kod control. Iwinjo ka koro intere kod stress nikech wechegi wich coat chako maki ionge kod chia confidence dhi piny kaeto bende gombo kata dwaro timo hera kaka ni dwaro chon cha bende odok chien. Mano nyalo nyiso ni samoro sichako bedo kod chandruok mar premature ejaculation kata dichuo golo teko mar nyodo aruya. Waka uyoyo ka waduogo to wadhi nyime to wadhi chake mana gi kanyo ka bende wadhi online ka intere kod penjo mora mora ibo penjo laktar nikech penjo eng'eyo kikisud kata matina. Let's go to Vietnam. Join View Travel's group trip from September 5th to 12th, 2025. Starting from $2,286 per person sharing, experience 7 nights stay with breakfast, overnight cruise on Ha Long Bay, Golden Ridge Walk and Bana Hills cable car, Mekong Delta and boat cruise, explore ancient cities, caves and temples, traditional basket boat ride, Ben Thanh market shopping. Secure your spot today. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Dakika 15 kende, kasto bang'e wabiro ringo. An ang'eyo ni kata ka ringo, mama biro ng'wonona. An nyaka dhi wach ne yuora gimoro amora matimre ka, ni nyathine ochano mar pondo kae. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, yani unafanya kazi kwa ministry, state department ama national police, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings within 24 hours and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Lwedo chweyo. Koro ka sana watiyo gi lwetwa. Rom gi joma oseloko kit ngimagi kendo giseloko pok margi obedo ohala. Bechgi ni malo nikech kaka yudo materials dhi mang'eny. Duto en wach chwech, pok, tich matek kendo tiyo matek. Tim giri mitimo no, kikete chunyi tikete pachi. Mamiyo lek bedo adiera. Pok opogore. Tich ang'wen, saa 2 okinyi. Kod Sharon Ong'ao. Kick by. Miguuni pake Yesu nakumbuka upendo na hisani vyake kwangu. Ukitaka kupata miguuni pake Yesu, kama sikiza tune yako, bonyeza *811*401#. Kumbuka, Skiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Today, we are giving you keys, not just to open a door, not just to open a house, but to open a home. Jatend piny Kenya William Ruto chiwo fungu ne jodak mamukuru kwa Njenga ma odonje udi manengo gi yot bende okoweyo oko weche mag siasa. It takes time. So give them time and you will see a difference. Let somebody come out with his budget and you see. Jatend ODM Raila Odinga ojiwo jo Kenya ni jotelo ma ODM ne ochwalo sirikal dhi kelo ber to ahinya ka okale budget ma idhi somi gani. Jothurwa ara ukabiro gora gorengo lakini nyaka wanyise ngati jotame tadhi kawo mondo atimne tijno chengo mbele kae.
Moko kuom jotelo ma Siaya omedo keto liet ne gavana James Orengo ka jopiny moko to ok mor kod okang' ma kamano. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV kawacho ni ngima en mwandu. Kinde mwantiere ni wasaya online, wayaw SMS 23600 penjo duto te manyalo bedo godo penj laktar. Daktari aneno ka penjo ng'eny ka mokalo. Alphonse kawuok Seme openjo laktar ni ka ng'ato kao dakika ni ber ka ng'ato kao dakika ni mondo mi eko gol pige mag nyodo kotenore kod science maber onego bed ni dakika di ka ber. Onge science manyalo nyiso ni en dakika makama. Nitie jomoko mabudho to nitie jomoko manyalo gole chon. En mani koro gima ing'iyo ni to jaherani en to okonyore kata mana obedo satisfied e yo mane. Nitie joma nyalo gole kata gi dakika 2, nitie joma nyalo budho kata mana 20. Luwore gi kaka satisfaction ma ng'ato yudo. Omiyo Alphonse daktari wacho kacha ni onge saa minyalo wach ni magi gin dakika maber. Aito anti record simu machielo ka mondi. Hello, penj laktar. Hello, penj laktar. Machiegni? Kamano manyo penj ni ya. Machiegni Onyango. Laktar ni ya. So balang de nyalo ya tiempo nyalo chagia ni. Nyalo kero chakruok moro amora. Mano penjo nade? Erokamano ahinya. Openjo wach mar diet kaka joma chuo chiemo bende nyalo kelo chandruogni nikech ma bende oganda deher mondo mi ong'e daktari. Chiemo kaka nwawache, chiemo en achiel kuom gima nyalo miyo ng'ato kata lifestyle manyalo miyo ng'ato bedo gi chandruok machalo kama. Wang'e ni kapo ni chiemo michamo ok en chiemo makare kata wach ni ok en organic maber, to onyalo mono dendi bedo gi teko kata mar production mar gik ailagi. To kapo ni in ng'ama kata mana tuoche matindo tindo biro to nyalo maki to miyo kata mana chandruok ni bedo godo. Koro chiemo en achiel kuom gima nyalo miyo ibedo gi odonjo i lifestyle. Omiyo iwinjo weche go chiemo kaka chiemo. Antiere kod simu machielo. Hello, penj laktar. Oimore ahinya machiegni. Machiegni. Ting'e dundi malo matin kiyie. An go penjo madwa penjo laktari ariyo. Ok ayude maber, akwayo ni mondo mi ukawna penjo kaeto wachwal gima onyo ni nitiere kod penjo ariyo madwaher mondo mi openji. Apenjo ni ya. An go penjo ni ang'o momiyo kisiemo an gi shida moro ni kisiemo ni tukitiri mano nyisa ang'o? Ok awinj kata matin, akwayo ni mondo mi ukonya kanyo mondo mi wayud penjo no maber. Daktari antiere kod penjo machielo ka penjo ni wacho kacha ni penj na laktar ni en nyagem to entiere kod penjo en ma Ruth penjo na en kama ka ng'ato otieko higa achiel ka ok otimo hera bende nyalo kelo shida. Fred oduoge line ina ka usim Fred koka waduog e penjo mane wantiere godo ni. Fred, hello. An go penjo makama. Hello. Wawinji Fred? Penjo mane go. Ka adonjo kuom nyadendi. So okati kata second sabich. Kapok agolo pinyodo. Mano tabu mane. Aya, penjo mar ariyo. Kaka pod pinyodo no sewuok kamano. Kendo kachaka nuo. Mano nyisa ang'o? Yes.
Gin penjo mabeyo mokalo kata kamano dagombo mondo mi iwache motegno mondo mi ji duto te owinje maber. Daktari winjo penjo ma Fredo penjo. Wacho kacha ni kapono no nitie koda mino to obedo kode achiel kata ochako bedo kode achiel to kotiek dakika 3 kata dakika 5 kapoko ogolo tonga nyodo chandruok ni kanye kata kapo penjo mar ariyo ni seche ma osebedo kode to kochako nuo kendo mano nyalo bedo chandruok koso. Mago gin chandruok ma timore mang'eny ni wachudo ni seche moko nitie ang'ie kata ng'iyo moro misebedo gi minot koro yudo ni kata mana wachi ni dwaro mar timo hera bedo matek to en gima chando chuo mang'eny ni wachudo ni kapo ni useng'iyo kode ahinya to seche modhi timo hera to yudo ni seche mo develop kata mana premature ejaculation mano en gima timorega niwacho yudo ni odhi mapiyo piyo to kosedhi mapiyo piyo to koro ng'eny ji kaka wang'eye ni kapo ni kata kiseolo pi mar nyodoni to inindo yudo ni koro teko moro onge kata mana erection koro lal to seche mo lal cha to yudo ni iwe jahera ni kapo ni poden gi gombo kata dwaro koro mane yudo ni en chandruok mamiyo machando ji mang'eny ahinya mama endi en achiel kuom gima onego bedni idhi hospital mondo timre mondo neni mondo ne kaka inyalo thiedhi ka en psychological to mondo ne kaka nyalo dhi e program manyalo konyi mondo yud konyruok. Antiere kod Onyango hello penje laktar. Hello Ruth. Machiegni Onyango? Ma Onyango wuodo bonda goero kamano kuom donjo line. Machiegni. Apenjo Ruth ni ande. Apenjo Ruth ni ande. Wawinji? Apenjo daktari. Anegi penjo. Daktari winji? Nakwayo nu medna duondo. Medna uru duol kuyiena. Medna uru duol kuyiena. Daktari ok winj penjo. Medna uru duol ge studio. Medna uru duol ge studio kuyiye. Penjo mokwongo penjo ni ande. Ruth penjo daktari ni ana nigi shida katiyo gi rabonyunga. Daolo piyo to katiyo gi maonge gi rabonyunga to daolo piyo. Penjo mar ariyo. Nyithindo onyuol ariyo gi dino to nyithindo chalo gi dino omogore koda koro mana gima penjo daktari bondo donyisa ni na aolo piyo moloyo ne nino. Daktari. Mano penjo makare. Raboyunga ng'enyne wang'e ni en ji mang'eny matiyo kode to okol piyo ma en kapo noole piyo to mano nyiso ni mare ni to pogore matin lakini en gima nyalo timore koro pod en oluonga ni premature ejaculation. Wach chalruok gi nyithindo mano to en gima genetic moko nyalo wacho ni kapo ni oole piyo kata ok ole piyo to koro nyithindo nyalo chalo kode kata ok nyal chalo kode mano onge shida moro amora kanyo onge chandruok moro gima duong' ni onyalo miyo miyo ni ich manyuol nyithindo machal kode machal gi kata miyo kata onyalo bedo no machal kode to ng'eny ji mang'eny wan gi ji mang'eny ma kata kapo ni nigi nyithindo to yudo ni nyithindo gi ok chal kode kata gidagi moro koro mano onge chandruok moro amora kanyo. Antiere kod penjo machielo. Hello penj laktar. Machiegni? Machiegni. Mokwongo ng'ama dhako ok nyal miyo ng'ama dhako wadgi ich kalure gi science mana kapo ni
ng'at achiel kuom joma mine ariyo gi achiel kuom yo ken dhako manyiso ni orwakore ka dhako to ken to dhako ok nyal miyo dhako wadgi mano kaluwore gi science. Mar ariyo inyalo bedo gi chandruok mopogore opogore mano kwa duoko penjo mar ariyo no. Nitie chandruok minyalo bedo godo kata kaka wawuoye wach infection, nyalo bedo gi infection e prostate gland, nyalo miyo itimre nade iolo pi e yo mapiyo. Onyalo bedo ni en paro mari, niwach iyudo ni seche moko pachi cha iseketo kanya ahinya manyiso ni gini nyalo timore kata kapok ichako. Antiere kod Vincent e line. Emo miwacho ga ni wabed kod chenro mar penj laktar chiki iti adier ng'ato nyalo wacho ni dhako nyalo miyo dhako wadgi icha. Vincent, hello, penj laktar. Alalo Vincent. Nantiere kod penjo machielo ka daktari. Ne penjo ma daher mondo mi duoki nyage ni penjo kacha ni ka entiere kod ne en penjo machielo ka ni ka ng'ato tieko higa achiel ka ok otimo hera bende nyalo kelo chandruok ka ng'ato obudho kapok obede achiel kod ng'ama miyo. Mano ok nyal kelo niwach wanyalo bedo ni wabedo kata higa achiel niwach nitie gik mang'eny matimore kata seche moko e jaodi ni kamoro tiyo kamachielo mopogore kuma intie, wanyalo bedo kata ni lalo jaodi. Mano ok nyal miyo ng'ato bedo gi but kapo ni pachi iketo ni mane gimiparo seche te to nyalo miyo bedo gi chandruok machalo kamano. Daktari, amata bo mi mondo mine misom kendi yene mondo mi ma ine misom kendi kaito penjo machielo wacho ka ani juma mokalo ne apenjo laktar ni sama duong ne bam korieyo kacham left side okonyal riere tir manyiso ni ok onyal bedo achiel kod jaera ne eyo mayot manyalo kelo chandruoge ma owuogi kata chandruoge mamoko koso no penjo juma mokalo pod oduogo manyiso ni no ken satisfied kod dwani mondo mi konye to kapok iduoko yena mondo mi akawie simu. Hello, penj laktar. Machiegni ni ma week. Aha, daktari. Ng'ato nyalo bedo gi duong matin kaluwore gi kodhi kod gimoluongo ni genetics. Seche moko yudo ni kuma family moaye yudo ni ji nigi kata duong either maduong kata matin. To mano be opogore niwach yudo ni nitie jok ma seche ma ok gionge erection to otin to kapo no yudo erection to bedo maduong. To nitie joma kapo ni nigi erection kata onge erection to duong. To seche mobedo gi erection to dunga kaka entiere no en mani koro bedo matek manyiso ni ok omedre gi size. Koro magi gin gimbo opogore to lure gi chwech ma ng'ato ni godo. Penjo mar ariyo cha wacho ni openjo ni ang'o miyo to weak bedo weak. Koro mano nyalo bedo problem mar erection dysfunction ma en topic makore monego bed ni chieng' moro kendo kapo ni wayudo nafas to mondo wawuoye niwach onyalo bedo weche mang'eny, onyalo bedo psychological ma yudo ni ng'ato kapo ni en gi ng'ama chielo to bedo ma strong, to kapo ni en gi ng'at mong'iyo godo seche moko en ng'ama kata jaode to bedo ma weak. To nitie gik mang'eny kata mana chiemo go manyalo miyo lifestyle manyalo miyo ng'ato bedo gi kata kamano to nyalo bedo kata mana chandruok mar hormones. Koro physically onyalo bedo kata mana gi remo mok kal kanyo yo maber manyiso ni nitie kuonde modinore monego bed ni iloso kata timo surgery to konyo ng'ato. Koro mago gin gik mang'eny manyalo miyo ng'ato bedo ma weak ma kapo ni en gi chandruok machalo kamano to ber koneno daktari mondo othiedhe. Ero kamano nya daktari kwa nyalo kete yo machuok mokalo chandruoge gi inyalo thiedhgi koso? Premature ejaculation en gik ma inyalo thiedh kaluwore gi gimokele. Ka en psychological to nitie gik minyalo tim. Nitie jok ma kapo ni en premature ejaculation ma psychological, nitie gik minyalo puonje. Achiel kuom gi wan gi gimiluongo ni stop and start. Manyiso ni seche mineno ka ochiegni wuok cha ma kapok ochopo kuma koro ok inyal dok chien to inyalo weyo. To seche miweyo cha to iduoko kendo ibedo makare kasi dhi nyime. Mano koro ichako start and stop. No, you stop
and then you start again. Mangiso ni weyo mondi kaso kende dhi mbele. Mar ariyo, nitie moko minyalo seche ma koro ineno ka ichigni olopi tinyalo mako. Imako mbele kanyo kata inyalo wuoyo gi jaherani omako mondo kik owuogi ko seche momako cha to iyudo ni pachi cha belal kanyo matin kasto inyalo dhi mbele. Mar adek, in iwuon kaka ng'ama dichuo seche moko iketo pachi kama chielo. Seche mineno ka koro ichigni ma koro ineno ka wach ng'ato ng'eyo ga seche ma ochigni olopi to iketo pachi e gimoro machielo. Inyalo golo pachi gimoro, iketo pachi gimoro machielo mondo kik pachi te donjo obed kaindi ma kigolo seche migolo pachi kanyo no to gini be ok timre nade. Jok man nigi physical kata issues mopogore opogore to nitie yedhe minyalo migi, nitie moko manyalo reduce kata mana sensitivity makanyo manyalo miyo ng'ato timre nade dhi maber. Ka ng'ato dwa tudore kod daktari nyalo yudi kanye kachiel kod namba mar simu thuolo maya wanga penjo taneno kantiere turi nyaka jogo manego simu bende pod aneno kantiere kod penjo mang'eny kata kamano nyalo yudi kanye wagol twagne studio ka wakete oko kocha. An ayudore hospital miluongo ni Medigold Health Services mano Nairobi buore ka. Kidhi e mbui mano Facebook aluongora ni Jerry Okello, TikTok aluongo ni Dr. Jerry Okello. Koro wamanye mbui Ero kamana inya mano Dr. Jerry Okello penj laktar odiechieng' ma kawuono to akwane dichuo lo teko mar nyodo aruya owacho nitiere start kachiel koda yedhe ma inyalo mi ng'ato mondo mi okonye to maduong' moloyo penj laktar wuok laktar mondo mi yud thieth kachiel kod konyruok makare nyaka kendo odiechieng' machielo adwoko nwero kamano makende an iluonga ni Ruth Otieno ka wacho ni ngima en mwandu.